Joma mine boma Kisumu sidayanga telo malaktar Oburu Odinga kako gai mar ODM kendo gikwayo na giduto mondo riwre bwo tendo gai manyien mar chama. Gikonyo gai mar gi machondele Odinga na we Uganda kod ODM ka riwre ma ok owinjo ng'ata yie mondo mipogi. Kuom telo mar Oburu Odinga aneno ka en gima ber nikech baba opawewe elweto Oburu Odinga to Brad Bros mower wano mar telo mar Ruto aneno ka ber kikwa wuoguru kanyo jok piny wasikuru kanyo joluo Waol gi lige ndara pile ka pile. Wan wadwaro mana chama wa ODM mondo Oburu sik mana kanyo ok wawuogi kaeto ma wantiere road base ok wawuoge kaeto ma wantie Ruto kodelo wakae waseto wang jok wachakwato kendo Ruto tadere Raila Odinga no way broad-based government. Omiyo kanyo jokonagi kanyo mwasike. Youth, mine, yawuoyi ma pod tindo kauru kipande. The direction mar Oburu Odinga bro tero wano. Kanyo emo bro dhiye. Wan maendeleo ma mwadwaro. Wach masama tinu wane ndara. Machano orumo. Raila wewa ka wach mar maandamano no oseng'ado ni koro ok odwa. Wan mine mane chuogi to, mine mane nyithindgi notho. Ageno ni kama Dr. Oburu osedonjo ng'eni ber biro bede. Wabedo gi maendeleo mwadwaro piny wane ne waonge maendeleo ko wan gi maendeleo wadwaro sirkal maber wadwaro hera jatelo president mondo par piny mar Nyanza nyocha dichiel lakini wadwoko nero kamano kuom riwruok moriwore kod Oburu Odinga kendo wadwaro ni Oburu Odinga mondo gaidwa maber.